Komachiele sigana mabende wasebedo kwa luo ijumani duto teni yuarruok mosebete kin kambi makeyo teko stima Kenya Power kod 10 kaunti ma Nairobi koro neno kagimochope giko kawuono. Mae tok jotije matimo ler mawuok City Hall ochope apis ma Stima Plaza kendo luok aluorano tok ne giolo minyaga e dho apisno e chakruok jumani. Isaac Okech ntiere kod mathoth. Tiponi mane omak kod simbo ng'we yamo nyiso kama yuarruok Kenya Power kod 10 kaunti ma Nairobi ne ochakore. Kama kambi keyo teko stima ne bandho 10 kaunti ma Nairobi shillings bilion 4.8. Bang' Kenya Power ng'ado stima ya pis maduong' mar kaunti, sirkand kaunti nooro loche ma oting'o minyaga kendo ne olo dho apis maduong' mar kambi stima no, Stima Plaza, kaka yor chulo kuon. Takago, suya marach nomiyo apise golor kakata joma tiyo aluora no tich notamo kuom dalo e jumani. We do have about 15 tenants. Kenya Power is just one of the tenants. And it's quite unfortunate that this matter that has got nothing to do with the building, has got nothing to do with the landlord, is really affecting other innocent parties, including our tenants. Romo mara ng'iny mamalo mane obag tarik 26 dwe mar ariyo, mane otelne kod jatend jotij serikal Felix Koskei ka okelo kanyakla gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod jatend migao mar teko Pio Wandai emane oneno yo mar kelo kwe. The first thing we've resolved that all hostilities end and issues be sorted out amicably. We have now given instructions to restore water supply to their premises and to remove the trucks that had been blocking access. Kawuono, jotije kaunti ma Nairobi matimo ler ma idendo ni Green Army omondo Stima Plaza kama ne giole minyaga ka koro gitimo ler e rang'iny mamalo mar golo ranyisi moramora mar tim makoch mane gitimo. Gigolo ranyisi ma inyal ne kata ming'weyo e aluorano e ikruok ne jotije apis ni dok e apis wuok tich juma manyien. Apisa ma ochung' ne ler mar aluora Tom Nyakaba olero ni lai makeyo pi kod golo minyaga manyocha oroch kotenore kod yuarruok ni koro oselosi. We have our teams from environment, we have the fire team, and several departments of the county government are here with us to ensure that the Stima Plaza is properly disinfected, properly cleaned, to ensure that there's no further public health impact which will arise from the issues which happened here. And we are here to commit to the residents of the city that we endeavor to give a clean city, and we are a responsive government doing all we can to ensure that all our citizens are safe. Kata bed ni chenro dhi dok kare juma manyien ka jotije apis ni kod joma tiyo aluora ni dok e tich, jopiny pod dhi dong' gi paro ewi tim moko kuom jotelo mapacho ka ewi tieko gwandruok. Geno en ni gima kamae ok chak nen kendo e kind jotelo. Isaac Okech, Ramogi TV, Nairobi. Ero kamana yenya Isaac kuom report machalo kodamano komachiele yuarruok